ingeni one gi what we call separation of powers to gi kaka migepe mag sirkal relate gi each other. One gi the executive, one gi the legislature, to one gi the judiciary. One gi se office mar sirkal, one gi jod bura, to one gi doho. To gima duong'ie moloyo en ni gimoro amora ma the executive otimo kata the legislature otimo, parliament and the senate, the national assembly, ok nyal kalo mok dogo e wang'e. Kiparo ndalo mar 207 205 ndalo mar bo wako draft gi bo mass draft cha, ne nitiere case moro mane oter gi Reverend Njoya, to ne nitie bench manotim gi Aaron Ringera, Mary Kasango and Kukubo judge as they were then. To gima nowacho ni onge gima nyalo escape judicial scrutiny. Koro en adieri ni sani migawo mar doho nigi lweny kendo nigi tich matek, nikech gimoro amora matimore e office mar sirkal, executive kata legislature, do e geno mar japiny. Nikech ka the excess mar the legislature kata kotimo legislative overreach, gidhi giketo chike moko is against the constitution. Gima natimo e dissertation mara kana timo LLB mara natimo gimiluongo ni the separation of powers, the legislature and the judiciary in a comparative perspective. No paro ndalo mane gik moko no biro mar security amendment laws gango cha mane gine ninti a lot of things mane exempt nyaka parliament pass law ni civil servant be exempted from tax angoa ane natimo case no endo. Koro gima nyaka watim en niya, nikech wang'eyo weche mag yiero sani. Attack mar judiciary no obiro nikech ang'o? Tiende ni chike monego lu mag yiero ka onge ng'ama dwani mondo lu. Tiende ni ka ok iluwo to judiciary gigi tende dhi do. To gi maki. Tidhi maki kata dhi wetgi oko. Koro kapok wachopo mondo mi wadhi kanyo, en okenge mage monego beni watimo kata stakeholders joma nigi opportunities, stakeholders kaka colleague na makolwal gimonego gitim ka wakonyore kodgi kaka jolony weche mag chik. Tene wabed gi thuolo moro amora mwabedo go gi joma nie those offices, any interaction caucus miluongo no, sama gi yudo thuolo machalo kamano to nego beni gik mwawuoyegi. Gimbe gidhi adhiya kacha ka onge gi vested interest kendo onge luoro gi wacho ni wan wabiro ka en wach ma simple. IEBC Act wacho ni magi monego tim, Political Parties Act wacho ni makama onego tim, Elections Act wacho ni makama onego tim, Election Management Regulation wacho ni monego tim, Katiba wacho ni magi monego tim. Wabiro ne agini onene in black and white yawa. Ere gima nyamono waluwo ma? Yes. Simple. Makolwal, idongo itu bende in gi paro mar machielo no ingene wacho to ber malo timo. Makolwal, wacho ber monego tim, wacho jomonego tim. Makolwal, mondo bende jopiny. Nikech wang'e sani samoro menda bende